Paro ni juma ni en juma no ma ikete ng'eyo kotunde koda tuo no ero mar fistula mabende osebedo ka chando joma mine. Ok apar ko chando joma chuo, apani ne ochando joma mine, to wakelo twak ni ere tudruok achiel kod kar thieth no ero mano mar Russia kata Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Ka thuolo ni eri mondo mi mose jo kanyanam kiting'o duondi king'iyo picha ni eri fulo ne gin to in ng'a to itimo ang'o to ang'o mokel ka kawuono. Erokamano. An ka wacho nyinga iluonga ni Fenio Kech. An jachiw thieth, an nas matiyo e osiptal maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. To amor ni kawuono wabiro wacho chenro mar fistula. Gima chando oganda kendo chando joma miyo kabisa. Erokamano. Pimnwa ni to chenro mane ma Jaramogi nigo sani kotende koda tuo ni eri mar fistula chakre karang'o to dhi nyime nyaka karang'o? Koro osiptal maduong' mar Jaramogi nigi chenro mar timo free screening kendo gitimo thieth manono. Ma screening nochakre tarik 28 I mean mano was on nen 27 I mean that was on Friday. Yes. Mane screening ochakore to chakre kawuono makata sani mawuoyo kodi thieth osechakre. Ma thieth dhi mbele kendo en thieth manono maonge chudo. Lerne ne oganda jokanyanam ma samoro winji gi sani into fistula ni en which elephant is fistula in the house? Fistula en tuo, to tuo ni ng'enyne mako joma mine. Tuo ni yudo ka komaki, tuyudo ka lach kala kendo oko maduong' kala. Ng'eni ka Nyasaye ochweyowa omiyowa uwezo mar holding lach. Kendo dhi oko maduong' bende omiyowa uwezo mar holding. But yudo ka tuo ni en komaki to lach kalo ni akala. Kobiro to pusore. Lach pusore apusa. Oko maduong' binya yudo ko okala. Seche moko kalo kata gi duong' mar ng'ama miyo. Koro yudo ka kelo wich kuot e kind oganda. Miyo ng'ama miyo nok nyal bedo free gi ji. Kaka jathieth, jalony weche mag thieth, ang'o ma nonro mosetim nyiso ni ang'o makelo tuo mar fistula? King'iyo tuo mar fistula nitie gik mang'eny makele. To kawuono bing ni wa focus on joma miyo wadang'yo gimoro miluongo ni obstetric fistula. Obstetric fistula nyiso ni ati ng'ato nyalo yude e kinde mag nyuol. Iyudo ka ng'ato ka poni odhi nyuol onego bed ni ka lebo chakre ng'ato ok budh mokalo seche 12. Iyudo ka jomoko nigi labor kapok obedo attended to koso? Obedo attended to, yes, but koro labor ni take time. Ing'eni labor en gima natural. Monego bed ni take process to nego bed ni atintie time moko take. Tiyudo ka ng'ani miyo ni kodhi mbele bokalo seche 12 ka gimoro pok otim. Tiyudo ka miyo ni nyalo bedo gi fistula. Iyudo ka nyathi seche moridore uterus mar ng'ama miyo yudo kod yo muscles mag piny ich. Anya luongo ni pelvis, ok ang'e ni dholuo gi nade. But pelvis nigi muscles ma hold the baby. Koro ing'eni ka ng'ato is trying to give birth, koro yudo ka wijni komoko sana kacha, kata dendi kamoro kidiyo matek ma remo odagi kalo kanyo, yudo ka koro en gima tho, to nyalo bedo gi space. Mano kaka fistula timore. To kwa ng'iyo del ng'amiyo kako bete pelvis kanyo, yudo ka wan gi kar oko, chien kono kendo katikati kae wan gi uterus mating'o nyathi. To mbele wan gi blada mating'o lach. Koro ni ka wijni odiyo sana e muscles madhi korka lach yudo ka lach kadha. But kodiyo kuma ting'o oko maduong' tuyudo ka oko pusora pusa. Matiende ni onyalo yiero kako biro? Onya yiero kako biro. Or it can be both? Sometimes it can be both. Seche moko be focus on. Mention inyalo bedo ni in mama miyo man gi fistula mar lach mapusore kata fistula mar oko maduong' mapusore kata both. Kata both. Nikech waluongo ni viscovaginal fistula yudo ka lach pusore. To RVF rectovaginal fistula yudo ka oko maduong' ema pusore. Koro en rare cases mondo bed gi both, but most of the time yudo ka and either or decide where to take. Luore ni wi nyathi ochimo kanye ka boni obedo cost gati weche mag nyuol. To ntiere weche mamoko mabe kelo fistula. Yudo ka ntiere tuoche ng'ama miyo nyalo bedo gi kata tuo mar kansa. To kansa ni ntiere thieth michiwo kaka radiation. To radiation en wang'o cells mag kansa. Seche miwang'o cells cha inyalo ko wang'o cells mochimo korka lach kata mochimo korka oko maduong'. Koro kosewang'o to gigi pusore apusa. Kamano.
Kotunre kod nonro mabe samoro usetimo roughly mine tamalo marom nade mabende samoro kale midhiero ni eri ka gidwa konyre. Thothgi koso nitie kaka igeng'ogi koro mana matin nono? Nitiere kaka igeng'ogi, tiyudo ka pod nitiere negligence. Jomoko ok dwa dhi e clinic, jomoko ok dwa dhi e osuptal. Ema iyudo ka ng'ato dhi ka nyamrerwa, ama kata kidhi e level moro mapiny ma referral ok otimre in time. Iyudo ka gini nyalo affect. Ok anyal state sana ni en percentage adi, but at least sani en around 30% mar joma konyore. Un ma untie Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mabende sani is a level 6 facility, manyiso ni uyudo jotuo kowuok e almost Kenya mzima, nyaka Uganda, Tanzania. Wayudo jotuo from everywhere. Of every walks of life, every corner. Every corner. Mine gi biro mathoth. Mine gi biro mathoth. Joma nigi fistula biro. To lakini gima miyo jogi seche moko kuwuok oko, iyudo ka ng'ama miyo nigi wich kuot. Iyudo ka lach kadho ni akodha, koro iluor kata mana bet e kind ji. Waneno ni ati tuo ni en mar wich kuot, onge tiende mondo awuogi. Emomiyo wawuok oko mar encourage joma mine kineno tuo ni ka nikodi, kata ing'e ng'at ma is suffering, nikech jomoko bo keto aketa e ot gi jogi. Ni ati ino ok wadwa mondo idhi oko. Wich gineno kod gi wich kuot. Gineno kod gi wich kuot. Okuodo wiye anyuola. Oneno no okuodo wiye anyuola. Koro wa encourage, ok en hero mar jogi. Kik iwach ni jogi koro kuodo wiye anyuola, nikech ok en hero margi mondo gini otimre. Gol gi oko, imbe kata kiwinjo chenro ni kata kineno chenro ni ting'e ni shida ni in go. Wuoga oko nikech thieth to sechiw manono, nitie thieth manono. Ngima mari wan gi hope mbele kae. Hope nitie. Kamano. Koro jumani gimoko kuom chenro mopango ne oganda jo Kanyanam, ne maybe ng'at ma winji kowuok Migori wuotho gik mwalo kowuok Homa Bay County, kowuok Kisumu County, Siaya, ka chopo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, achom kon mane? Koro mano penjo maber. Kichopo Jaramogi Oginga Russia, joma ng'eny luonge ni Russia. Yes. Kik ibed gi luoro. Kaka isedonjo no, dhi kama iluongo ni accident and emergency. Kisechopo kanyo, tiwacho ni idwa dhi room 16. Room 16 kanyo mwatime screening, mwang'iyo ni ati ng'ani kako biro ni wakawo history ben gi fistula din, nikech adiri nyayudo ka jomoko nigi lach makadho lakini ok en fistula. Yudo ka muscles ka weak. How do you know as a expert? Koro mondo mi ing'e ni ati ma en fistula kata ok en fistula, seche misedhi kacha nitie pim manyaka pim. Nitie katheta niketo ni ting'iyo ni lach wuogi kon mane. Kapo ni ni ati muscles go emo kinya control, be gidhi neno. To kapo ni oket dye, nitie gimoro miluongo ni dye, methyl blue, mako oketi tiyudo ka lach biro color blue. Koro iyudo konya wuok e buche moko mopogore. Mano ng'isi ni fistula. Lakini kokuo kamano ng'isi ni ina gi incontinence, gimiluongo ni urine incontinence. Mano be konyo? Mano be ikonyo. Lakini ka unto wuoyo kotende koda weche mag fistula. Be inyalo wacho ni area mane kata gwenge mage ma samoro gini hinyo ahinya koso kata cross? Gini kata cross gwenge magwa. Sana kama meja on Kaluo, gini kata cross gwengewa. Lakini kidhi e Northeastern giri ka iyudo ka ji pod ok embrace healthcare. Ji ok dwa dhi e osuptal. Alafu nitiere practices ma ji timo kaka tero joma nyiri nyange. Iyudo ka gini be nyalo miyo ng'ato bedo gi fistula. Omedo. Kich seche mi konyori cha, iyudo ka kumano setwang', ok onya stretch kaka gima pok otwang', bedo weak. Koro seche ma nyathi kalo cha tinyalo yiech. Mithiero mage ma mine gi kalo kata ka gigonu mbaka ka gibiro kokiluongo nyinge kaka jalony weche mag thieth, ang'e ni mano chik ming'eyo. Mithiero mane ma bende gikalo kanyakla kod joutegi ma samoro min mono gi wuok oko nyenyere lela, dhi bed yuto kosang'o? Erokamano. Mine gi kale gik matek. Mokwongo iyudo ka keny ng'enyne kethore. Nikech ng'ama dichuo dhi wacho ni ati koro ka miyo ni osebet kamae, ok ane kanyal dhi kode mbele nikech okuodo wiye e wi oganda. Mano ng'ama koro jwang'e kanyo, iyudo ka keny dhi to kethore. To ng'ama miyo ni iyudo ka gik manotimo kata tich manotiyo cha
inya yudo ka koro weyo nikech wacho ni ka koro kadhi oko to lach wuok na onge tiende kaka dhi bedo e kind ji. Odwanyre mbele ji, oneno odwanyore mbele ji kamano. Koro tije mano dhi go mbele cha ok onyal timo. Koro kata nyithinde be winjo matek nikech gima ne mama nyalo kele mesa cha. Exactly. Koro ok onyal moso kaponi pod gin nyithindo matindo. Kapod gin nyithindo matindo koro ng'ama nya support onge. Samoro ng'ama dichuo be koro oseloko toke ni an koro kadwa kenyno nikech wich kote mani kanyo. Anyuola be nyalo push ng'ama dichuo ne ati ng'ama miyo mani kelonwa ni kelonwa wich kote. Koro yudo ka en wich kote wi oganda lakini gima nyalo wacho ni miyo ni ati okini kendi. Yes. And we are here for you. There is hope. It's a joint effort. It is a joint effort. To thieth nitie mano gima nyaka gini thiedhore. Okay. Kamano. So what's the process? Kwa chopo wasedhi kama pimo nwatimo screening. Is there anything monego bena ba chulo? Sani en nono. Gi tarik mochiwni gi camp madhi mbele ni. Sani en nono. Meaning, sorry, it's just free for this camp mantie madhi mbele Russia gi sani ni. Kamano. Okay. Yeah. So on a normal day, chalo ganade? On a normal day, kaponi onge company, ibira titimoni screening. To kosetimni screening tibeda. Sorry, the reason I ask that anybody nitie ng'ato ma samoro ok bido thuolo within the days, samoro winjowa, to samoro ng'e kaka piny en. Kamano. But bang'e to nyalo thuolo mondo mi olimu. Koro apart from on the screen there, ang'o matimore ka? Apart from screening, kaponi biro ka chenro ni oserumo. To koro thieth bro luore. Koro anya encourage ng'ato mondo bed gi SHA. Okay. Sure. Register for SHA. Ka in gi SHA to bro cover everything. Tibira to kisebedo screened oyud ka gini nitie. Tibeda beda admitted the ward tithiedhi kawaida kaka joma moko. Age mar fistula mako ng'enyne gin age machalo nyithindo be yude? Manyiri that is? Nyithindo manyiri from age 16 you don't samoro ng'ato mako ich ka pod otin. Koro reproductive health ka iso ngas ni ng'ama nyako nyalo bedo no seromo reproductive health onyalo yude ko luore gi konyruok mare kokonyre ka pod otin. To kata kamano nitiere trauma ma ng'ato nyalo yudo ni yanda go trauma kata jok mohero abuse nyithindo. Yano ka ng'ato ko abuse nyathi to cause trauma to fistula nyalo make. Because nyathi pod en weak. Kamano. Okonya sustain many things. Ma ere kaka inyo weche gi mag yuto maybe kimedi selero mbele jamatin to achiedh nade mabende giyude miere gi eki. Ere kaka onego bed ni gikedo kodgi mondo mi gikaw wich kut kijwang' ginyalo yudo konyruok. Erokamano. Inyalo encourage gi nade? Anyalo encourage ni ati kik uluor. Kik ibed gi wich kuot. Seche midwaro kony ka wich kuot iket kando mondo mi okonyi. Mae sa monego bed ni owuok oko. Ka en ni wuon amini ng'at machielo ng'ama neno chenro ni ng'ama winjowa ng'ata ming'eyo wuog oko mondo ing'ise encourage jogi dwaro mana encouragement. Sami encourage tiwuoyo kode maber nikech odhi neno ni anto kweda onge ng'ama wuoyo koda lakini kimi encouragement iwuoyo kode maber kata in dichuo ma winja midak gi miyo ming'e ati experience gima chal kamae kik ikwede ok en hero mare. Encourage kata ka ber onego bed ni ikele kendi e hospital mondo konye nikech konyruok to nitiere. Bro ka thuolo ni parno ne ogona jokanya nam ni chenro ni nochakre karang'o tudhi kode nyaka karang'o to moko kuom experts ma bende nitie Russia kata Jaramogi gi sani gin magi. Erokamano. Chenro ni nochakre tarik 27 mano was on Friday mane wachako screening to nochako timre tarik 18. Okay. Koro admission nochakre tarik 27. Gini pod dhi mbele. Gini rumo tarik 6. To kata kapono rumo ok onyiso ni thieth rumo gi kanyo pod wabro dhi mbele gi thieth. Kamano tiyudo ka partners nitiere wan gi Flying Doctor Society, wan gi Royal Media Services ni kanyo, Jaramogi County Government of Kisumu, the Flying Doctors nasewacho. Koro ni wan gi pastors mopogre makonyo wa e chenro. Kamano. Nitie kit midhiero ma bende samoro mine gi eke yudo e kinde ma gikalo kuom weche gi mag fistula. Un kaka joma mine be nitie kit ocho ma be samoro nyalo keto ne gi ke samoro ubiro nitie chenale mokale. Be nitie pango mar ocho ma uketo? Kaluwore gi kaka jogi kale matek, kaluwore gi trauma ma gibet go, yudo ka ng'ato bedo gi stress. Koro nitiere chenro mag counseling moketi
sama korko biro cha mapok wapime cha itimone counseling through thieth pod itimone counseling kata bang'e kosethiedhi mosetimne surgery nyaka watimne counseling wang'ise kaka odhi ritore kamano. Nitie process mag ritruok ma ka ng'ato osetimne thieth when normally kata ka otimo operations thieth process of healing would you can just describe it to us no chalo nade then ng'ato nego beni ritore nade maybe. Kamano mano penjo maber ahinya. Iyudo ka ng'ato kosetimne operation Major Leon Fistula. To ok en operation malich ahinya. En mana dino it is just a minor. Tiyudo ka nitie gimidhi ketni ni mpira catheter. Iyudo ka nyaka iritri i-maintain ler kendo tich moko matek ka ok onego bed ni tiyo for some time. So this mpira is it removable and by who? En mpira ma jathieth ma di golo. Seche mitimo ni operation ni remember ni lach ne kala koro wadwa ni yor lach obed achiel kik obed mopogore koro iketo ni mpira ma direct lach koro ng'eni kuma twang' nyaka wami time of healing ka ni golo mpira chon tiyudo ka lach ni bro kadho kendo to seche mokadhe kidonda to kidonda ok nyal chango koro nyaka ket ni mpira no tibet go for some time ma jathieth ma bro goli ma sama gigole wanchwane ati koro jatuo ni osechango owinjo maber koro wanya timre nade wanyalo golo catheter. Ni timo pimo mani moko kuom okang' ma miyo nyalo ritre go tingo rit ler to lete ni luokra lakini nitie kaka iluokri koso luokri aloka kawaida but ineno ni ati kumotimni operation no iketo bedo motuo seche duto. Ok onego bed ni thie mang'eny koso ok dhie completely. Nyalo dhi seche miluokri ok nyal tamo completely yeah lakini make sure ni kata ka pi osedhi tituoyo. Obed motuo. Importance of that? Just to enhance healing. Mondo healing will take place. Ingeni kuma ng'ich mondo mi healing will take place nyalo bedo. Nyalo kata to. Yeah, alafu infection be nyalo donjo. Kuma ng'ich infection ohero. Kamano. Ni chako lero nyaka moko kuom tije monego bed ni ng'ama miyo ni koro tiyo. Ere kaka abro understand minoda ni koro to ok onego dhi e soko omna pi. To en ema kende ka no omna pi. Koro kikodwal kuon mane mar japar. Try to elaborate. Kamano. Koro iyudo ni ka osetimne miyo ni surgery kwa timo counseling wa encourage ga ni joma chuo bende obi nikech nitie gik monego bed ni wanyise one on one. Gikang' ni mama chema biro pimo na. Magi to gik miyago mane hospital. Fitina mar nurses. Magi fitina mar nurses kata koro ka ber ng'ama dichuo onego bed ni bedo kanyo. To all the time idhi yudo ni joma chuo bedo agimie hospital. Koro seche motimo ni encouragement be walere koro kata kaponi dokot ibi understand ng'ama dichuo inyisa ni ati anto kamae kaka chunya jogino pimona kaka ikinono weche kaka pimoni ok bolle to be ingise sababu gimomiyo itimo kama nikech ingise ni wono pacho kaponi atimo kama to gichodugo kaka nyiche an be inyalo hera dier yuto samoro pek mine wa masamoro to die chiro nyaka late you understand the life of the African woman you understand and then let me ask you a sensitive question. Seche ma koro oketna mpira ni kendo I'm on the process of healing. Be jogor dhi nyime gi gocho. Koso mpira koro chand nikech mpira ndio seche migole ok idhi bedo go throughout. Kata wach ni 1 week iyudo ka miyo ni osechango. Koro mpira ni gola. Gik mamoko go dhi mbele. Awuok hospital minodo wuok hospital kawuono kose timne this minor operation. Yes. To kochopo tanto mpira aserwako soksi mar go mpira. Koro gimo ketne ni mpira mo ketne ni okwawe odhigo unless en complicated case. Ochango bagol ne mpira ni e hospital. To kata kaponi ne en complicated case. Sorry. Kotimne minodo operation on fistula. Yes. How quick is the healing? About a week. About 1 week. And that's what I'm asking. Dongo duogo oda koso nindo hospital. After 1 week duogo ot. Manyiso ni ne obedo bedridden. No bedo admitted. Good. That's what I didn't understand. No bedo admitted. Ok timne operation to immediately obiro. Nyaka wani time. Mane pokwa I understand. Mondo mi. Manyiso ni ka ng'at motimne minor operation mar fistula nyaka moga jwan ibro miye thuolo mar juma achiel obedi hospital. Ka itime nade? Ka lakteche none gineno ni bengi mane
dhi nyime kod chango ema bang'ini mane modhiera nikech ng'eni te wuone moko ma jendeke ma en kiwe mama nodok to jogoro chako mana timo ang'o mani duoko problem mane nitie. Exactly. So another question somebody would ask ni ndalo abiriyo maninde kitanda ni ichulo nang'o? Aonge sa kionge jowaluongo ni sa kamano kionge sha to remember I'm still talking about this week mano ma dhi e thieth kamano wigni te koda inge sha kod ionge sha thieth idhi yudo otanda chani ndano otanda chani ndani in fact wa provide nyaka essentials minya tiyogo nyaka kijiko wa provide kuin kijiro bia thieth nono kabisa maonge. Russia kende mitime koso ntiere unti kaka jogi move to other counties ng'at monyape nyatsia choka be gibire omabechwa ang'eyo ni jaod governor ma Migori first lady makono nika gi chenro moro magetimo ga kono ka I think last year they did one and kawuono utime Kisumu move nade korido ka chenro mosebedo kitimo including the Flying Doctor Society gi Safaricom Foundation gisebedo ka gi move into different counties. Yes. To thank God ni gini ochopo Kisumu kae. Koro wameja on Kisumu to kwatamo joko mar biro. Emo yudo ni screening timre sub counties mopogore. Yes. Timre Muhoroni, Seme, Kisumu Central. Ka gisetime to koro surgery itimo Russia kae. Okay. Yeah. Koro kose move more non-G sub counties geki. So they are moving, you're getting referred to Kisumu. Yes. How are you moving? You're on your own at that juncture. Kisa the sub county. Be sebedo screened. Yes. Koro moving to Joterach is not a problem because this thing is funded. Yeah, okay. Koro nyaka onena Moroni mwalo tamu. Manya faya ngoch jaringa bi e town. Bi Muhoroni County Hospital for screening. Yeah, kai machigni gi Muhoroni ritimo ni screening Muhoroni. Ka gi yudo a positive case. To gin magineno kaka gi refer to Russia. Ntie gari? Gichiniti ambulance. Mane madwa winjo. Kesi yudo ni ntie mama moro adiera ma Nyasaye mantie kor gweng kucho. Kamano. Ma yudo kata silinga 50 mar omena. Tek. Am I speaking sense? Yeah. Otame. Ochamo mana alot mar pi. Gigi timore kuon ma jodak samoro unchamo bekon. Inge bekon. Iwinjo kuoma bekon. Samoro tame osiepa. Okonya yudo. Kikone no wuog mwalo nyakach mogotongi omabeka kubiro malo koni ogo pinyini ng'ama time nade or kar kawo 200 oidhgo gari nyaka town obache ni mano nyogo mogo ne ng'awa ne nyithindo. Exactly mo gik matimre koro gwenge. Yes, something you wanted to add? Koro kik ng'ato luor about transport. Once ni se the sub county machiegni kodi ibedo screened koro jokai mabro ng'iyo kaka ichopo Russia. Gikori kawi kaka in koi bedo mwandu wendo serikal. Serikal ayo mabero moro ma serikal koro riti teri. Then kiseduogo dala after 1 week ma ubedo koda Russia. Koro any other thing anya tima normally koso are systematic. Kata kanya puro ga puodho e kachiel anya pura kosa mera ariyo kosa tim mos. Penjo no ber nikech inya yudo ka jomoko koro oyudo life ne mano nis. Koro chako misuse. Ochako misuse. Oneno ni ati gik mano kanya timo sani koro anya timo. Akwayo ni terrimos. Dia mos. Healing is a process. Healing is a process. Timatima matin chieng moro ibro pokichango fully. Koro inyalo tima activities mine moko bentie ne mawacho ga ni gin rotege. An minwa ne ratego ok dabed piny ituo keta piny. Nyaka dhi anyagra. Nyagruok. How was can that be? Kaponi okaw these precautions ma gini onwore. How was can it be? Iyudo ka kokikaw precaution ba fistula ni chako nwore kendo. Iyudo ka koro nyayiech alanda moingo kata wider than it was. Kaka ne en. Nikech ma koro iyudo trauma. Usi mane otwango kata seche moko nyalo kata chut. Koro iduoki tiyudo ka be kano setimi operation koro ok tim immediately. Imi time mondi ni ati koro nyaka wami time korka iduogo mondo nini otwangi kendo. To nitie gimoro mane wiya bet nyalo wil. Iyudo ka miyo mosetimne operation ni ka en miyo mane pod endelea gi weche mag nyodo. Kapo ni mako ich kano setimne nini operation mar fistula.
ok oyie ni nyuol kawaida. Okay, koro nyaka idhi mane CS. CS ema koro nyaka idhi. Nikech kachacha koro nitie kidonda ma kapo nitie usi ma koro kapo ni nyuol to wi nyathi okalo kachacha nyalo cause harm. Can be a worst thing. Yeah. Mana kamano Nyakolo Mugajwang ne obedo kod twak kanyo kod achiel kuom jolony e wechego eko mag thieth e kaunti ni ma Kisumu. Anyete kar thieth no ero ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mathoth uluongo ga ni Russia kucho. Nyakolo Mugajwang en joma no ero ma ikedo kod tuo no ero mar fistula. Fistula en tuo no ero ma baro kar nyuol mar joma mine ma bende inyalo ni lach thatha wuok oko madung thatha wuok oko. Nyakolo Mugajwang gi wuok oko mar mondo mi ginene gikonyo mine ma bende kalo e achiedh nade maket kod maendi kagi makore kod atend migepe mopogore opogore mondo mi ng'eni gikelo geno kata giduoko chia ne ng'ama miyo. Nyakolo Mugajwang koro kwayo maduong' en ni wiki kuodi wuog oko many kaka inyalo chopo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mondo mi onyal noni kendo timni thieth kotenore kod wechego eko maket kod mar thuolo madima wawang'o ami thuolo mondo mi wach ni mogik. Nitie namba ma jopiny nyalo yudo ugo to erokamano mane minyalo goyo? Erokamano. Adwa kawo thuolo ni mondo ago erokamano ne partners mokelo chenro ni nikech gikelo geno ne joma miyo. Koro nitiere namba minyalo goyo kumoro amora ma intie. Namba en 08 00 7 2 2 600 kata gi English 0800 722 600. Manicho ni en free? En free, mano namba makigocho to you don't have okocho ni nakibezi credit. Koro mana kamano Nyakolo Mugajwang ka idwaro ni mondo mi tudri kod migawo mar thieth mondo mi ononi wechego eko mag fistula inyalo gone gi namba simu 0800 722 600 07800 722 600 mondo mi tudri achiel kachiel kod Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wach mogik ne oganda jokanyanam ne joma mine mijingo kata jip minyalo miyo gi kwatieko? Erokamano. Ahero wacho kendo anuoyo bol wich kuot oko. Kik wi kuodi. Kendo ajiwo nyaka joma chuo. Kik iwe mamano kende. Kata ng'ama nyako ming'eyo. Kik iwe kende ni anti koro gini miseyudo dhi adhi ni kaka ikonyi. Wamigi lwedo kendo wakonygi. Ok en hero margi mondo gibed gi fistula. Wamigi hera kendo nyisgi yo ma ginyalo konyore godo. Erokamano ahinya Nyakolo Mugajwang, in mabende ni ikawo thuolo kendo luwo chenro ni edi kendo ikawo okang' mar wuok kendo dhi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mondo mi iter girlfriend ni minodi nyaminu wayu mondo mi thieth. Wago erokamano mathoth. Nyaka odiochieng' machielo wan kod geno ni wabro bedo kwa tudre kod achiel kachiel kaka Jaramogi mondo mi wanyal neno ni jopiny oyudo wechegi eki achiel kachiel. Imosnwa Okise. Adhi mose. Mano siep wa jakodongo motegno kabisa kod Bernard. Bernard mano in charge of Ondari. The in charge of communication Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Erokamano Nyasaye mondo mi ogwedhi. Erokamano. Wakaw yie machok Nyakolo